En ni jaod bura ma Suna West Migosi Peter Masara koro onyiso oganda ma kono ero mondo othegre kod siasa go eko mag kor gwenge to gitim campaigns mag dongruoge kod riwo oganda kanyakla. Koloso e kinde yawo ute somo moko e skund primar ma Kipasi Songa, Masara owacho ni yiero onego tim ma uyanga kendo candidates kata jochung' duto onego chiwnegi thuolo mar nyiso jopiny ahinya jogo eko mago ombulu dongruoge ma bende gichano timo poni gi obi oyiergi e kombe ma gilaro. Owacho ni siasa mag kor gwenge rach kendo jogo eko matimo siasa ma kamago eko onego okwa ng'uono kendo ginyis jopiny gigo eko ma bende gisetimo nyaka ne yiergi e telo. Okwayo jotelo otem matek omanye migosi Raila Odinga kura kata ombulu motelo ne yiero maduong' ma dwe mar aboro mar higa ni eri. Ng'ado ombulu nyaka iregister e ODM nikech an wang'ni adonjo e ODM. Kineno picha cha, baba nyocha oserwakona ogudu mondo giregister ji mondo chieng' nomination wawuog e namba maduong' mondo wadwa yier jatelo mwadwaro. Sama ok idhi go ombulu, inyalo miyo jatelo marach dhi to dongruok koro ok bedi. Sani siasa obiro ma joma nosetiyo gi joma dwaro noyud tich pogo ji e msingi mar ukabila. To be ok en kata ukabila, oduogo nyaka gimiluongo ni dhoot, clan, clan. Anyuola. Jok man gi anyuondgi mang'eny go gibed ga beda to wan wariwre uru mondo wager Suna West obed kamoro ma nyithindwa ka dongo to giyie ni gin jo Suna West. E Suna West ka achako skundi 19, 19 primary school and secondary schools. Kipasi Songa ma wantiere iwacho na wiro rangi to ka ne en pap. Koro pap mane miwiro rangi? To ng'ama wacho kama to ne en wuod piny motiyo nyaka ruoth kaa. To ne opa omielo amiela e ndara to opamo gok ji to siko ni mane jadalawa jadalawa. Haleluya! Jadalau en ng'at maloso ni skul mondo nyathini osom chieng' moro obed ng'ato. Jadalau en ng'ama kelo kwe mondo gweng'u odongre, mondo gweng'u chieng' moro obed kamoro ma gima ber nyalo wuoke. Nyithinda onge mamiyo beti mondo otong' ng'ato. Nyithi Okego Benju be odak Nairobi e gorofa. To un to magu ka idwa ni omi chang'a mondo ka liel obiro to go koko mondo oyany ji. Nyathi kotho kodhi e siasa kata ichak inyuol bang'e ok en mano tho cha. Ich iting'o dweche 9 joma mine. To kendo sama idhi nyuol orami miwach ni ok ichak item. To bang' dweche 9 moro ka ichako ng'udho law. To gima dhiera niya, ich golo mon kuom gik moko, ogole kuom chuore, ogole kuom ring'o, ki alot ok owinj to pesa, to pok awinjo dhako machunye. Pok awinjo dhako mawacho ni iya ni ogola pesa, ok adwa neno pesa. Haleluya! Wadwa wacho ni joma ose fail in leadership ok onego duog ka dolore e anyuondgi mondo okonygi, to sama ne giyako CDF to nok gimiyo anyuondgi gi mondo odhi go mbele. Koro apenji, ang'o miyo ng'ama ok dhi landi kethi gi ng'ama idhi landi? I want to urge the people of Nyanza, I want to urge the people of Suna West to turn out in good numbers, to register as voters so that we can elect Raila Amolo Odinga to be the 5th president of the Republic of Kenya.